Kamachilo jotich ma kwandgi ok tin ne 189 ywagora tich gi bang' kambi mar Meta ma ochung'ne mbui mar Facebook weyogi e lwet kambi machielo bang' kane kambi mar Meta oyangone gi bana apis margi kendo bologi e lwet kambi machielo moyang kaka Samasos. Riwruok mar jotich ma pacho ka COTU kwayo piny owacho mondo mi odonjre e wachno mapiyo piyo kendo resgi yudo ratichgi kaluwore gi chike matayo weche mag jotich kod weg jotije. Kotwa gi jofwambo e boma Kisumu Benson Okwaro jagoro maduong' e COTU nolero ni onge kaka riwruogno nyalo buono ratich jotije ma pinje ma oko mondik kendo matiyo e piny Kenya. Koro gimotimre ni chakre dwe mar adek nyaka sani jogi onge musara, pok ochako musara dweche adek, gionge kama gidake, gionge kaka gichulo utegi, gionge kaka giyudo medical services. Koro kambegi oringo wegi to dwano kawogi ketogi e kamp kirango nigi permit mondo gidog thuchegi kuonde mane gigaye. Onge kaka wanyalo bet ni wago koko higni ni jo Kenya matiyo oko chandre to wan wawegi wachando jo Kenya matiyo, jo pinje moko matiyo Kenya kar kae. Jo sirkal mondo konywa, Ministry of Labor mondo konywa, to wadwa nyiso jotich matiyo e kambego ni ka gisedonjo e chama moro mar Communication Workers Union, waboriwore gi jomoko ma pachgi chal gi ma mondo wakonyre kodgi mondo ne kaka wanyalo konyogi mondo giyud kaka ginyalo yudo musachgi.